Monj mag njore oduogo kendo baringo kati nende nonro dhi nyime e wi ma jonjore notimo wuod Mayo. In fact, italeta mabadiliko makubwa katika kaunti yetu na itabuni kazi gedo mabiro kwa kido mar granite kaunti ya Vihiga. Biro kelo gas, biro kelo bang, biro kelo johinga mang'eny, gik mang'eny nyalo bedo nikech chirono. Chiro mar chiro ma oya mere kaunti ma Migori chakore. Kajwang' aroye chiro migako pamama itiere tarik 28 dwe mar abiriyo higa mar 2024. Machiegni nyalo tudri koda namba mar 600 kata at Ramogi TV at James Opondo. Machiegni nyinga en James Opondo. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kwayo sirkal mondo odonjre kendo neni anyuola mane owito wedegi e ng'anyo ma osebedo kibago pacho ka oyudo ratichgi. Wacho ni mae nyalore mana ka okang' mager ne obila mane otiyo gi teko mathoth kendo nego jong'anyo. Koloso e kar chung' od bura Kalonzo ok obi yie thuolo moro amora Kenya Kwanza. Fanya kazi yako bila woga. Hatuwezi damu ya watoto ipotee tu namna hii. Bendera ya Kenya kuipiga risasi ni kutoheshimu hata wale waliopigana, walipigania uhuru wetu wakafa, kama vile wazee a young leader carrying the national flag, the symbol of our pride and the symbol of our nationhood, and you don't even respect that. So sisi tunasema askari ambao walipiga vijana risasi washikwe, tuone wameshikwa. It is not Azimio. That is not business. In fact, for us, kazi yetu ni kumwambia amefanya makosa. Hata akifanya vizuri, kazi yetu ni kumwambia you can do better. That is not our business. Mokokum jodolo wuke hoho maro kaka kotela gi Paul Correa kod Samson Dos dono sirikalo li mano kod amane weke oyo hito Kenya ma rowere osebedo ka bago pacho ka giloso e kinde nyasi mar Lame County man Nandi. Jatend piny Ruto mar gwelo jogo ma sirikal kaka jotend ni en achiel kuom yore makelo kanyakla oganda Kenya. So to be very categorical and wish those our children, our sons and daughters who are injured during the protest, we wish them quick recovery. Those who are bereaved, we pray that God will give them healing and restoration. And we want to ask the millennials and the Gen Zs that let's allow time. And we want to, on behalf of the church, we are sorry what happened, and we want to pray that an opportunity will be given, that God will help our government to take responsibility in reaching out to those families for healing to take place. Na tunashukuru rais wetu ambaye ameliona ya kwamba ni vyema na Mungu alimtumia yeye akaona ya kwamba kila mmoja wetu katika nchi ya Kenya ni muhimu, na akasema ya kwamba ni vyema tuungane pamoja ili tuweze kujenga nchi yetu. Tunashukuru sana. Na sisi ambao tuko na uzee, mawaidha yetu bado iko. Tuwe na nafasi ya kukutana pamoja, tutawapa mawaidha, alafu muendelee kwenda kufanya. Napenda watoto na tunasema tuko pamoja, lakini tupe nafasi sasa president wetu apate kutekeleza yale ambaye tulipomchagua kuwa president ana kazi ya kuitekeleza. Governor Makericho Dr. Eric Mutai kod jaod bura mabureti Kibeta Homboy
Oroko wilo mado kanyo burda mar odi temi pekage wacho ni en pinyo ne kod paro makare mar gero piny Kenya kendo nywando e sirikande. Dr. Mutai ne wuoyo mar chesin mar chung'od bura ma Bureti kamano kwayo jokanyo mag Azimio mapod obalo gi okang' mar tiyo kanyakla gi jatend piny mondo oriwre gi piny owacho mar gero piny kwayo rawere matindo mag Gen osir piny owacho e okenge ma mar chupo gigo ma osemiyogi ng'anyo mondo omed jiwo kwe e pacho ka kendo kik pog oganda jo Kenya. By bringing in the former Prime Minister Raila Odinga, us from Kenya Kwanza, we want to say we celebrate the President. We agree with the President that after the Gen Z's conversation, there must be a need now to build one country, Kenya. The coming in of Raila Odinga and other leaders will ensure that Kenya Kwanza live to its true meaning, which is the Kenya Kwanza government, a Kenya which is the Kwanza ni Kenya, so that we come to other things. Tunataka kushukuru Rais William Samoei kwa kazi ambayo anafanya to make the country remain stable, make sure that the country continues to progress, and to make sure that this country continues to enjoy its democratic position by doing things right. We want to President that this nation is one, and that this government serves all people together. Jodak mabaringo no to nyiso luoro kaluore koda medro timbe maundu kata bang' ne piny owacho singo ni giketo kenge mag tieko maundu koda monj e gwenge. Jodak makono ywak ni kujamni medore kendo jopiny odak gi luoro e kinde mag dhi kwath mar juma achiel kende jikuo ji ang'wen e kwalo jamni e bura. Oganda makono mane osedok e mier bang' monj daro e kinde mokalo sare chendo kendo bang' wuok e samoro nyal nyago lemo kalure monj mag jokwo jamni moduogo e gwengego. Sasa nikasikia sasa kuangalia ni wale wa jamaa ni wa sasa nilirudi wakati ngine gani miss ngine gani wengine gani mali se gani sasa at the mid shaft, mid tibia fibula. The gun went through the anterior part of the tibia and exited through the posterior part of the tibia. Tungependa kuomba sana serikali saini kwamba wajaribu waangalie maneno ya security sana, because penye tulipata amani bwana tarajia serikali waanze kutoa bunduki, na hii maneno ya bunduki kuanzia mwanzo tunasema maneno ya risasi iondolewe, lakini mpaka saa hizi hakuna risasi inaondolewa. Gedo mar chiro ma oria e sub county ma uriri mano ma ongere sub county ma Nyatike ma orokano igero kod omenda mar mosili na beach ochakore. Gedo ma isiro kod pinyo okalo kuom pinyo mar county ma Migori ne oyawa yanga gavana ma Migori ochiro mane kinde yawa yanga da mano ma ne Uganda e county ma Migori die ohala ochilo wacho ni chirni magi nyama na kelo lokruok ne Uganda county ma Migori ka oti kodgi e yo makare. Erich Masani, your page, your rechka. What are you going to brand? Miwacho ni this is a product from Wathongere. What is the Ang'o makata en mochiri boyo maber ma ukete supermarket Migori, supermarket Awendo, supermarket
kata Mioro, kata Hispania, kata Kihancha, kata kuonde dutete e Kenya miwacho ni ma nito Amerika. Biro machal kama biro kelo taxi, kelo tuk-tuk, biro kelo lodging, biro kelo jogi mang'eny nyalo timore nikech chiro ni kendo biro kelo nyaka lamo manyien mong'ade diere ka. Emomiyo akwayo kwe makende ni ka igere kosetieke to wabed jogo morito kwe. Gima adwa kwayo the contractor ni building materials ma nyalo kelo kino moko e gweng'o omiyi gima giyudie pesa. Recruit funde mag jonyateke otiye project kendo giyud pesa gidhigo dala. Kik wayud ka project ni kato watchman oa kamachielo. Wan gi wuyo bad go ng'wel kama nyalo rito project. Koro yie gima jopiny nyalo timo wenwa watim. Piny owacho kuom bad migawo ma ochung'ne dongruok mag ohendni matindo ma ong'ere kaka Micro, Small and Medium Enterprise Development ochiko chenro mar chiwo kony mar omenda kaachiel kod chiro ne jopur e kar pur mar Lower Kuja Irrigation Scheme e sub-county ma Nyatike. Kod jagoro maduong' e bad migawo ochung'ne dongruok mag ohendni matindo Susan Auma e kinde kar pur mar Lower Kuja Irrigation Scheme. Lower Kuja Irrigation Scheme e sub-county ma Nyatike malachne romo ekas 19 magedo mane ochakore higa mar 2012 osebedo kar geno mathoth ne oganda e kaunti ma Migori. Lek maduong' momiyo ne ochak kar purni en mondo koro kony e tieko nog mar chiemo e kaunti ma Migori kaachiel kod Kenya mangima. Kata kamano lek ni koro pok ochopo nikech midhieche mathoth. Jopur e kaunti ma Migori sudo ka ywak ni onge mar chiro makare ne ochele magipuro kaachiel kod kodhi mamoko kaachiel kod onge mar omenda maginyalo tiyo godo e puro osiro lek margi mar golo chiwo romo. Achiel kuom gik mosebedo kachalo jopur mosewuoke mokwongo en yudo pesa ma japur nyalo purogo. Jopur ma Lower Kuja gin jogweng' ma pod nok obedo gi pesa mang'eny kendo en lope to pur tame nikech pesa. Ajenda mar sirkal maduong' ne mondo gikony jopiny and wasebedo gi shida gi mar jopur kaka ginyalo yudo hola. Nyaka sani nitie jopur mathoth ma pod okwamo kod ochele gunde mathoth mane gikayo dweche 3 mokalo nikech onge mar chiro malong'o. Sama kama michele nyuma puro mang'eny to michele okwamo kod udi mana nikech pesa ma wang'iewo gigo kata watergi kuonde midwarogi onge. Kata kamano geno chako duogo ne jopur kaure kod limbe mar jagoro maduong' e bad migawono mar piny owacho ma ocho dongruok mag ohendni matindo ma ong'ere kaka Micro, Small and Medium Enterprise Development Susan Auma mong'eni e kar purno. We can be able to turn around the economy of this area. We can make sure that we also get reduce the poverty levels here. But we want to make use of this particular opportunity to turn around food for our people. Out of the 2,500 of those farmers have actually received seed from our input program of the county government. That is not enough. Auma wacho ni piny owacho kawo kalo kuom bad mag piny owacho ma oting'o fund Kenya Industrial Estate moko dhi chiwo hola ne jopur kaachiel kod konyogi e yudo chiro mar ochele kod kothe mamoko. And my agencies are here. We have Micro Small Enterprise Authority here, which will support them with capacity building and creating necessary linkages to the market. We are here with Uwezo Fund that will do the primary mobilization and give them seed capital. Ne ojiwo jopur mondo koro bed ruoge mag saga mondo giyude kony mayot ka wuok kuom piny owacho. Wach ni bende ne osir kod manager mar kar purno mar Lower Kuja Irrigation Scheme Isaac Munga. Ne jopur yud gigi nyaka gibed e riwruok kaka groups, kaka cooperatives mag kata machalo kaka revolving fund eka ginyalo yudo gigi. I have directed my agencies that beginning next week they now need to move to the ground and start meeting the farmers and organizing demo. Eseche ma jopur geno yudo hola ka wuok kuom piny owacho, gombo margi en ni mondo piny owacho one ni kuonde koro pok ochake pur nikech pi koro pok ochopo e kar purni koro tere pi duto.
kwayo the government of Kenya, the national government, through the National Irrigation Authority, Nilo Akuja no winjurum by 5 years ago. Kanomiye 5 billion. To sani pesa mose milo Akuja thin. Omiolo Akuja poko bedo expanded. Nyaka sani maromo mana ekas gana ngwen kod 500 kende kum ekas gana 19 ema pur dhi nyime e kar purni malo Akuja. George Juma, Ramogi TV, Migori. Moko kuom jotend kweth rowere mag Gen Z e kaunti ma Laikipia ochungo ng'anyo magi sebedo kage bago e pacho ka kage wacho ni ng'anyono osenyago olemo kata obedo ni jonjore osebedo kadonjore kendo ketho mwandu ji. Gimedo ni gibiro tiyo gi yore mamoko e chwalo dwachgi kata twak kod puonjo jowetegi e kinde mamoko. Gikwedo nek kod ndhiyo kendo lal gi moko kuom rowere e kinde ng'anyo ka gidwaro jotelo ma pacho ka mondo owinj makare dwachgi. And we have come to a point as the Gen Zs of Mount Kenya that we have come together to reflect and retrospect on the way forward, on where we are and how we are going to conduct our issues moving forward regarding the issues that we are coming out to protest against, whether the government has reacted to them or not. We all know that we have been having protests across the country, and us as the region, Mount Kenya region, the village Gen Zs, we are going to suspend all these protests immediately today so that we give time for reason and for dialogue and for logics to prevail. We want to make a point clear that we are not desisting from protest to give a chance to our leaders to continue buying legitimacy at the villages. Ya kwanza tunakatana na hiyo, and we saw some leaders trying to buy legitimacy from deep in the villages. We stand against that, and we are going to be focused. We also wanted to address the issues of from our region, this Mount Kenya region, who have been going there and uttering propaganda that young people from our region had been paid to participate in those protests at Nairobi. We are calling upon them to be mindful of the fact that young people came out in their numbers because of the pressing issues we are facing in our daily lives. Ya kwa mga jonga na kao yue ma adundo kapo kwa dhiye yue yo aneno kacha Kevin Omondi kwa wachoni onena wechi manyie na maga megago yorno makare ka entiere mbita. Florence Katel wachoni Bondo Town kaiwa neno chento mar megago yorno makare kotu wudage gono koni Kayole South bure Nairobi kai wachwado teach waneno megago Kennedy Oluoch wachoni kotote koda lepot kacha gede chini county ma Migori wachoni mano chiro masirikando bado netiogo woro kata manalamo ngejo chiemo gologi okot wuod gono kendo wachoni yore ma chopo chirni kama igero ge bedo nego beni ketera ng'iny mamalo atieno wodo junge wachoni aneno maler ka antiere CBD Afya Center Ramogi TV ler kendo rieny buore ka bwana kama aloya chiel ka chiel kama no nyakona mga jwang wakaji madundo kikidhi mboni kech pod wan kod weche ma odhuro. Have you made plans for the August school holidays yet? Look no further. View Travel has you covered with amazing travel discounts, exotic international destinations, and to the beautiful town for a 5-day trip from $670. Right up the mountain in a cable car, enjoy wine tasting activities, and marvel at the beauty of the city. Step beauty of Dubai from $621 for a 5-day trip that guarantees the adventure of a lifetime. Enjoy luxurious desert safaris, Dow cruise dinners, and magnificent city tours as you shop till you drop. Experience the rich culture and heritage of Zanzibar from $674 for a 5-day trip. Explore the historic stone town, smell, taste, and savor the different aromas on your Spice Island tour, and enjoy relaxed evening rides in a traditional dhow as you watch the sunset. Visit viewtravel.com and book your family adventure now. View Travel.
Dream, explore, discover. Secure your future through flexible savings with Haba Haba na NSSF. Save today with as little as 25 shillings daily with the option of withdrawing 50% of your contribution with interest after consistently contributing for 5 years. Just dial star 303 NSSF. For good. Okonyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Pensi kendo beyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuothni. Solo sini kendo ikmor e rogo mar tindo. Chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nya kwaramonge. Rogers Olo Magudha mong'ere gi nying mar puoch kod pak kaka Nairobi Badman osebedo ka mako dho oganda nono kalure gi hera mare ne winy. Olo ma osebedo ka wuotho gi winy ariyo kido mar otenga e wiye gi goke buore Nairobi osebedo ka wicho wi oganda ka piny mathoth ma thoth oganda jabedogo en ni gima omiyo luorore gi otenga ma kamago e chuny boma ma Nairobi. Sharon Ong'aw noromo ma Sigande. Rogers Olo Magudha manyaka sani odak e genge apaya ma Nairobi wacho ni ne odongo e kaunti ma Nakuru komedo ni nying Olo ne en nying kwargi mane ochak gi min-gi mane Nyaugenya. Rogers wacho ni ohero bero alwora kaachiel gi reso winy. Nilipata hizi birds zikiwa stranded na ile design zilikuwa abandoned na hazina food, so nikakuwa na ile tu heart, hebu let me try to rescue them. Hapo na hapo nikazipea food, kakuwa na bond, zikakuwa pets zamani. Rogers mosereso winy ariyo nyaka sani wacho ni winyo mokwongo ne oreso higni ariyo mokalo ka winyo ma mar dweche 5 mokalo. Winyo pet lazima ikuwe na jina, so kamua ikwe Johnson kiangalia ndo ya kudistinguish hii ni kubwa, iko tu longer than this na iko, so unapata kuzidifferentiate ni rahisi sana. Johnson patana 2022 ilikuwa adopt, so true anatembea nao, so since January ndio nilitoa na iko na wa Jamie, so pia hii nilirescue tao, unajua mishinda tao, so ile design tunaweza honest, so unajua kifaa kwa juu kuzirudisha itakuwa ngumu, so kaona kuliko zidae chini sasa osibe ku mago etunyu mama Nairobi Williambo sacho ndo kwa mimi ziko safe. Sasa tunakaa Johnson enda maua, so ulala ni kwa nest, si ulala place inaitwa hapo nini Tomboya, so kuna miti hapo hizi, so zi ulala kwa miti alafu mimi wala tu hapo down, so kifika asubuhi zinakaa tunaendelea na safari. Alopenjori ni kini thuolo muwuotho gi winy makamagi. Winy bende yudo thuolo mar chiemo. Roger ma winy makamagi ohero. Milao ni nyama, lakini nimejifunza kukula at least some, nakula smoky, zinakula any kind of meat, fruits pia, zinakula melon. Kwanza ninapenda melon, hiyo napenda melon. Fruits yani hii ndio imezoea chakula zote, lakini nyingine sijazoea sana. Katabe ohero winy. Rogers lero ni osebedo koyudo chiedh nade makoni kod kocha.
Wuotho ne yawa maparo ni ne giwinyo en kit juok. Wuotho gi winy makamago e nyamburko moting'o jowuoth bende medo nyien ting'. Haina anything kuhusu na uchawi. Nasikia wanasema sijui nikipita nasikia njaju kama si wanasema lakini si uchawi. Ni ile tu design kama likana wanyama iko kwa life ya binadamu. Sometimes nikitravel kuna changamoto moja. Unapata kuna kuingia kwa gari watu wakwe na ile uoga, so unapata wengine wanakukubalia kuingia na ama saa zingine huwa nabeba box, so naziseti kwa box, nikifika destination natoa. Kwa hiyo mare makende ni Uganda sirika kwenye lori megipidho winyogi virani enda genga tich. Sharon Ongao, Ramogi TV. Kwa Ramogi Jo mwanemi kero ni Ramogi TV alabu Samson wacho ni manonga malicho ni obodi wenye ebedi pula katika mano wale kamano to gene county Masiaya koro wigi nyalo wil koda midhiero mar nok pi bang' riwruok mar jolweny mosero taya midendo ni Veterans for Peace kunyonegi pi county Masiaya Jacqueline okanga makamano de konyo jopinyo ido pi so moro kod chenro magikoni koro gi na on behalf of the county government of CIF to launch Water for Peace Veterans Program at Sega St. Anne's Catholic Church. Join me in the celebration. We welcome Water for Peace. Jodak mano malufadeka maya e county ma Vihiga dhi yudo kony ka oya kuma chenro mar gedo mar kembe luoko mwandu maya e lo mar series bilion 2.5 mas piny owacho mamalo koro chiwo gedo mar mwandu moro kan we support moki ma en koro mugirore miga mar kunyo ni dongruok kod sire ne danda maoda geno ni oneche kodiche mabirio higa manyien gavana ma Vihiga Willow Otichilo kod jaod bura ma county no Beatrice Adagala osiro dwaro mar gedo mar kambi makamano kaka mar loso tije ne jodak makono. Sisi hapa kwa cooperative sisi serikali tutawasaidia ili hii mradi ifanye yake hapa. Sisi we can benefit by bringing raw materials. Badala ya kuangalia na ile benefit, badala ya kuangalia ningetaka nione hizi cooperatives hapa na wao tumerejeza na wanafanya hata watu wa support wawe part of the this good project. Contractors wetu tunataka pesa yetu ikuwe within Vihiga County. Na pesa Vihiga ikitembea hapa Vihiga County tutaona manyumba mingi zikijengwa. Investor, nataka nikwambie, tunataka tuone hapa mass zile za stima kubwa kubwa hapa light ikuwe, tusikuwe na insecurity in this area. Hii factory italeta mabadiliko makubwa kwa hii county yetu. Haitabuni kazi nyingi. Happy contractors go hapa, Kenya Chamber of Commerce and National Chamber of Commerce muko hapa. Because huyu contractor ata invest 2.5 billion ambaye analeta hapa. Ni kwa mtokani kwa weche manyene ndri mara county county makisumo ero kamano sekta kama uwatie oberkorocho maka James ya makatanga kisumo
hii pesa ambayo niongeza stock kidogo. Shabiki imenisort. Bonuses nazo ni no. Kwanza 13 and 14 predictions. Unacheza na 9 simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots. Click on super jackpots. Jambo game kwa safi. Review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki